Thuolo machielo kendo nyakwara Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien maga migago odiechieng' ma kawuono odiechieng' mar 4 dwe ndalo 13 nyakwara Ramogi higa mar 2023 dwe mar 4. Wan kod weche mathoth moiko ni odiechieng' masani ka oting'o weche mag poro wach motelo ne twak ayanga. Odiechieng' ma kawuono kweth mar Azimio bedo gi lalruok e kindgi ka giketo kenge mag gidwani gidhi gitigodo e kinde mag twak. Weche mopogore nyakwara Ramogi nitie ka moting'o kod mag somo kaachiel kod dalal ma bende jopith mag rech oyudo e kaunti ma Kisumu kocha. Bed koda chakruok nyaka giko mag weche manyien. Mokwongo wayud thuond weche. We will give every effort to find answers to the four main issues as framed by the coalition. Azimio yango ne duoko piny nengo mar ngima ema gidhi kete maino margi e sama gidhi twak kod Kenya Kwanza. I, Douglas Kaja Kirocho, having been appointed member of the National Police Service Commission. Douglas Kirocho Kanja ochamo muma okinyi ma kawuono kaka jalupo gai mar obila e nyasi motago gai mar doho Mathakome e doho mamalo mogik. Jopith rech e dho wath Madunga Kisumu kwano lal tok rech magipidho e cages tho okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi nyalo tudori kodwa e namba 3600 namba marwa mar ote machuok kata SMS, kata bende inyalo luwo wechegi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @RamogiTV KE. Bende inyalo luwo wechegi achiel kachiel nyakwara Ramogi kokalo e Facebook page mara kael follow George Batidadi Cool. Arwaki ni machiegni bed koda chakruok nyaka giko ne mathoth mawaiko ni nyinga en George Bati. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni wach duoko chien pek mar ngima ne jo Kenya ema dhi telo e twak margi kod Kenya Kwanza. E twak magichiwo okinyi ma kawuono giwacho ni romo mekgi e bombe ok gin dhi nyime kod ng'anyo kaka jomoko osebedo kalieko. Gimedo ni Makau Mutua kod Jeremia Kioni ema dhi telo ne twagno ka Paul Mwangi dhi bedo kaka jagoro ka giwacho ni giikore ne twak ma uyanga. Azimio bende ogwelo kil Kamaloka Paul Mwangi kaka achiel kuom jogoro mar komitino. Achiel kuom jakoma mar komitino Otiende Amolo oramo ni kit twak magichano donjo e kod Kenya Kwanza en twak manyaka nywand pach jopiny kod jomoko ma ok jobura kendgi. That will result in meaningful change in the lives of the people of Kenya. We will give every effort to find answers to the four main issues as framed by the coalition, namely a reduction in the cost of unga, electricity and fuel, forensic audit of the IBC servers, bipartisan reconstitution of the IBC, and respect for democracy and party discipline. Mane jalup jatend piny Kenya kinde mokalo Mudi Awuori dwaro ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi oket mbele fungruok ne jopiny Kenya William Ruto mondo mi oket mbele fungruok ne jopiny twak margi. Kono wuoyo e kaunti ya bang' tieko limbe e apisi mar gavana Mabusia, Awuori kwayo jo Kenya mondo mi obed gi kwe gi jotendgi mondo giyud thuolo makare mar tiyo ne jo Kenya kaka ne gisingo e kinde mag kampen. Gavana Mabusia Apollo Tuoma omedo seyo piny owacho kuom rem duoko piny nengo mar ngima makoro sani owacho ni hinyo jo Kenya. Maandamano should not be there. I'm sorry, I may be embarrassing the governor, but I'm quite clear that the elections are gone. Let us now work towards fulfilling the requirements of the people. You are aware that we have gone through very difficult times, drought. We are also grappling with so many other issues which are normal, and since we did elections as a county, we seem to be trying to see how to address. Rais pamoja na kiongozi wetu Raila Odinga wamekaa chini wakakubaliana kwamba waweze kuleta mazungumzo. So sisi kama chama wote hao viongozi wawili kukutana pamoja, waweze kukaa kuongea kuhakikisha kwamba tumerudi pamoja, tuangalie mambo ya economy vile inaweza kurudisha maisha wa Kenya wakuwe na chakula kwa meza.
Japuonjre moro ma jaklas 12 e sikunde sekondar ma St Paul Katuanyaga sani dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma Thika Level 5 tok chwat mane japuonjne omiye. Japuonjre no wacho ni japuonjno nyocha ne orodhe e kinde ndalo dira mar Pasaka. Kata kamano japuonj maduong' mar sikunno Peter Magoni to okwedo wechego ka owacho ni japuonjre no osebedo kod kido marach e sikunno ka ise kuom uso yedhe mamero ji. Omedo ni nyalo bedo ni noyudo hinyruok makamano e kinde mane omer. Jonyuol mar japuonjre no to dwaro mondo tim nonro mong'ith ne japuonjno kendo kaw ne okang' mowinjore. Kapigwa simu na askari fulani wa Katuanyaga police post. Anambia kuna kesi imeripotiwa hapo. Kuna kijana ameletwa hapa na wanafunzi wenzake, ameumizwa na anasema ameumizwa na mwalimu. Sasa mimi nilikuwa mbali, tukapangana na bibi akatangulia kukuja. Kabla hayo ule askari alikuwa ameniambia hakuwa amemuona bila hapo. Wakati alimwangalia akaniambia, nipigia simu tena akaniambia this is serious. Ambia acha nipeleke kliniki iko hapa kwanza apatiwe first aid. Nasikia vibaya sana kwa sababu anapoteza masomo yake na hii ndio mwaka yake ya mwisho. Aliumizwa na mwalimu na kwa saa hii ako kwa kitanda ya hospitali akiumia sana. Hata kutembea hawezi tembea, kukula hata hakuli. Kesho anaelekezwa dieta na hiyo kuumizwa aliumizwa na mwalimu wake. Jopuonj adek ochwal e nyim doho ma Ogembo kaluwore gi ketho mar hinyo japuonjre moro masomo e sikunde sekondar ma Nyabisia kane gidagi ketho makamano. Jopuonjgo ne ochwal e nyim jang'ad bura Paul Biwott manowegi gi rambun mar Sh100,000 ng'ato ka ng'ato kata omenda machielo maromo Sh20,000 ng'ato ka ng'ato. Jamin wach ne okwedo weche mag ji adekgo ka ginyiso luoro ni ginyalo rocho bura makamano kaluwore ni jopuonjre ema ibiro tigodo kaka joneno e yalo burano. Obila pod dhi nyime gi manyo achije mamoko ariyo mane oringo ka japuonjre no pod dhi nyime yudo thieth. Burano ibiro dhi godo nyime tarik 27 mar dweni. They are pleaded not killed and they are presumed to be innocent until proven otherwise. The accused reason for the prosecution's reason for denying them bail was the fear that they will interfere with witnesses. These allegations are not supported by any affidavit by the investigating officer. But the children's officer as a way of protecting the complainant. The school administration is also there. There are high chances also that the accused persons, if they are truly teachers, may be interdicted after this. That will pave a way where witness interference will not be a fear at all. And for that reason, I find that the application to deny the accused bail is not merited. I disallow the application. The accused will be admitted to bail, and I hereby admit them to a bail of 100,000 each, with a surety similar amount. In the alternative, they may have a cash bail of 20,000 each, pending hearing and determination of their case. So they are admitted to bail. Joloko ohala e chiro ma West manitiere boma ma Eldoret kwano lal mathoth tok masira mar mach manomuoche chiro no ma owang'o mwandu ma kwanne pok oyangi gi nyaka gi sani otieno ma piny oru godo odiechieng' ma kawuono. Sharon Ong'ao miyowa ler mathoth. Joloko ohala mopogore opogore e chiro ma West yok machamre gi nono kaluwore gi masira mar mach manowang'o mwandugi mopogore opogore otieno mana piny oru godo odiechieng' ma kawuono. Kisa na mkasa sielewi moto ilitokana na nini. So hata ile mali kidogo ile yenye tungeokoa tulipata kila kitu kimekwisha kabisa. Kukuja kuna kitu yenye tulipata moto iko imechoma kila kitu, kuna kitu tungeweza kuokoa. Kimechoma mashini yote, bells za customer na manguo. Jotimo halago wacho ni ma enokang' mokwongo. Makoro giyudo masira makama e chiro ni. Meristock jana na
Sijui nitaanzia wapi ama nitafanya aje. Kwa hasara yangu na pia kaangua customer ilikuwa imeko ni hasara kama 1400 hivi. Chenye ningeomba serikali yetu ya county ikiongozwa na Jonathan B. Tafadhali, wakati soko ya town ilifungwa, wafanyabiashara walikuja soko ya West. Ningeomba tafadhali our governor, the area leaders, MP, MC mpaka MCA, murudishe macho yenu kwa West Market. Soko ya West Market imesaulika for so long. Seyo mathoth mabende jotimo halagi medo chiwo en onge mar pi e chirone. Okang' magiwacho ni ne uthiero chenro mar kuyo mach mano muoch e chirone. Kikubwa zaidi kwa county tunaomba maji tuweze kuachiwa huru, kwa sababu tungekuwa na maji karibu, wale ambao watu wangekuwa karibu wangechota maji wakimwaga pale. So hatuna maji. Maji yenye iko inawekwa hapa lakini inafungwa. Wanang'ang'ana hapo ndio penye napata maziwa ya watoto. Na mimi ni mama mjane. Serikali tuione tu venye itatusaidia kabisa. Hata hesabu yake ukijaribu kuangalia hesabu yake ni karibu milioni 8 huko hivi. Yuako chune sirikan county ma Uasin Gishu mondo ger chiro manyiena tok wang' mar chiro mar West. Ka chiro ni ema thoth jotimo hala yudo godo yuto margi mapile. Ka bende sirikan county ma Uasin Gishu geto godo ochumi. Sharon Ongao, Ramogi TV. Owugane Eldoret nyako Ramogi wadhi nyaka Kisumu kama ni jopith rech e osera manyasani mag nam mong'ere kaka cages. Yuago lal maduong' kokalo kuom tho mar rech magipidho e oserago. Jopithgo yango ni midhiero no nyocha nochakore ndalo 3 mokalo kendo nyaka sani rech osetho e osera manyasani go duto maromo 25 gino makoro duoko gi lum. Gikoni kata mano hala mar dho wadhno bende koro rochore ni mar thoth johala ogeno kuom rech kaka yo mar yuto magi. Ka bende gichich ni lokruok mar kor lwasi e bwo nam lolwe kata taka ma iwito e nam kuwuok kuom kembe ema okelo nigi midhiero makamano. Kes mar rech thoni nochakore 3 days ago actually. Nochiewo gokinyi alafu wawinjo report moko ni rech nitie kaka kwanza nochako ni rech ok chiem de mokwongo. To moko rech matendo ne biro malo. Koro the next day ka ji chiewo wayudo ka rech ng'eny gi koro ochako tho gi kawuono bende wayudo ka rech otho. An personally an gi cages malawo 2. Cage ka cage en nitie man gi 5,000 mondo nitie 6,000. To gite githo. Koro approximately ka quote the amount nyalo biro gi nikech ne gin months machiel en months 4. To ka ng'iyo time labor gi food gi fuel masetiyogo mano almost over 500,000. Mano mana mar 4 months cha. Omewa suspect ni gimoge monwa thoni it is an external factor. It's not a result of the beach. An external factor either kum kembe kata oche bage monwa pieka. Koro general ohala matimre beach ka. Johala yudo ni oathirika niya, yudo ni rech kogole kai en gi life matin compared gi seche mogol rech ka en fresh mowuok e lake cha. Kech seche mogole kai pigni ka kuwinjo en gi lack of oxygen. To seche ma oxygen no osedhi ma recho breathe pigni kogolo oxygen e pi kotere gills mar yudo ni teknola mar rech no sekethre. Kokawe motere oko kucho jauso dhi bedo gi lal nikech yudo kopime mang'eny e pesa moro matin. Wadhi nyime nyako Ramogi thoth jotije ma counties pok oyudo osara magi kuom dweche mang'eny kaluwore gi nok mar omenda e counties ma pacho kanyakla kod piny owacho mamalo. Deko mar chulo jotije piny owacho osekelo midhiero ne jotije county ka koro gionge nyalo mar chulo gope gi kod dwachgi ma pile ka pile, mana kaka ripota marwa Brian Nyilima leronwa. Sophie Ondieki en achiel kuom jotije matiyo kaka jochiw thieth e kaunti ma Kisii. Sophie nigi paro mathoth kuom nengo ngima ma wacho ni omedo ridore ne kaluwore gi deko mag osara. Nateseka sana kaunti. Serikali inafaa iangalie matakwa ya wahudumu wa afya sababu inatu affect kila mahali. At least na sisi tukiona wagonjwa tuko tu free, tunafanya kazi vizuri, sio tunafanya uko na stress, unaweza pata umefanya makosa kubwa sana. En midhiero molero ni osemiyo jotije mang'eny mag kaunti koso nindo ni mar gionge yore moro amora maginyalo chulo gope magisibedo ka gikawo. Ika affect unapata uko na loan unalipa. Kilipo hiyo mshahara yenye ilikuwa imebaki na katwa yote. Sasa most of us tulikuwa affected county. Sio mimi peke yangu nilikuwa affected na hiyo. Jatend riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Kisii
kotelegi kod Victor Bwashete olero ni deko mar osara makama osemiyo jotich donjore mibadhi ka gimanyo yore mopogore opogore ma ginyalo yudo go dwarogi mag ngima mapile pile. If you are a medical person, a clinician, a nurse, a doctor, you are a mirror of the village. Kama umekaa kwa kijiji, you must live as an example. Watu wanakuona, hata nyumbani kwako wakikuja wanaangalia, you live as an example. But wakuje kwako, hauna, wanakuomba hata kiberiti hauna. Unaenda kwa duka kuomba hata deni, unaambiwa hujalipa ile ya mwezi uliopita. Kuna mtu atakubali hiyo? Because they cannot believe. So people are having a great expectation from medical personnel. So right now, we have been reduced to beggars. And to an extent, whereby now healthcare workers are having an unholy relationship with patients, whereby now you need to ask for something small for the service you are given. So if we are going to fight even corruption in this country, we need to make sure that our workers are getting what is due, what is theirs at the exact time, so that they can also foot their bills. Report manogol kod Governor Makaka Mega Fernandez Barasa eseche manochope mbele ya put mar od bura mar Senate nolero ni counties dwaro omenda maromo bilion 96 mag dwe mar 1, dwe mar 2 kod dwe mar 3. Jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndungu osingo ni counties biro yudo omenda mar dwe mar 1 juma mabiro, kata kamano ne ogolo siem ni nitiere nok mar omenda pachoka ka gope bende nitiere mapek kendo thoth omenda itiyogo e chulo gopego. Brian Nyilima, Ramogi TV. Owuoge motenre kod weche mag midhiero mag omenda ma omako counties mopogore opogore wa biane weche mag somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okwedo weche maliekore ni penj maduong' mar klas 12 KCSE mahiga mokalo nokwal. Machogu ma ochopo e nyim komiti mar weche mag somo okoni maromo lipode 128 manochwal ne penjno ne osekum, kendo maromo ji 13 ne ochwal e nyim doho mondo mi giduok penjo. Wawinjane kaka chenro no dhi nyime e kinde ma ochopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo. All these things, what are they? And why, what is it that we found out, particularly in the early exposure? Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV. Wabiro dok mondo wawinje gima jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Machogu wacho kata kako duoko penjo ma imiye kod jokanyo mag komiti mochung'ne weche mag somo e od bura ewi chal mar penj maduong' mar klas 12 KCSE mahiga mokalo, ma bende oganda nobedo godo gi ng'ur ni dipo ka nitiere chochni moko koting'o kuo mar penj manobedo e duoko mar penj maduong' mar klas 12 mahiga mokalo. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV. Wa lidhia moko kuom lipode kata pachu ma ugolo naka kokale weche manyien magwa mag migago odiochieng' masani. Mor mara ni iketo Ramogi TV kendo okiweya kenda kaka nakwayi ni mondo ibed koda chakruok nyaka giko mag weche gi manyien. Jok mabende noka ndiko naka noka ji ndiko mopogore opogore. Erokamano ahinya Collins Koli wacho ni aneno Ramogi TV yo makare, kendo wacho ni jopuonjgo matimo timbe makamago winjo maki mondo gin bende giduok penjo kotenre kod weche makoro idonjo ne godo ne girocho ngima mar nyithindo e kinde ma gin e skul, ahinya kokalo e weche mag rodho nyithindo. Kasto George William wacho ni Batian William okang'eyo chiende modonjo kuom jopuonj winjo bed ne ikaone gi ondamo mano kotenre kod wach jopuonj mabende chwale do Kisikocha e gwenge mogembo, kaachiel kod mabende koro wachore ni itimo ni nonro e gwenge mag Thika kotenre gi wach mar chwado japuonjre moro ma ja klas 12. Ramogi yiena mondo kaw yweyo gi kanyo pod wan gi weche mamoko kokalo weche manyien mag migago. Bed mana keto Ramogi TV. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now.
Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Requirements manege dwaro mokwongo nyaka ibed gi gari ma below 1000 cc. Mar ariyo gachi no nyaka bed branded kalure gi app ma itiyo godo. Nyaka ibed gi PSV driving license. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyokumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Imana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhruvka to in okibiyude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro yembi od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. Inni wonte wunda kai to koro sani ini dwari yembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag migago bang' wuok e yweyo adundo. Riwruok mar jotimo ohala kod joket mwandu KNCCI mawuok Kimbo mar Kenya koro ywago osuru mani malo ma ijuogo jotim ohala maloko e tong' mar Kenya kod Uganda. Giwacho ni kata mana ohelni matindo tindo ijuogo osuru mamiyo moko kuomgi podho ahinya to bang' bedo kod pek mar timo ohala mane oyudogi e kinde mane midhusi mar corona omuoche pacho ka. Idweno koth miwa ler mar wachni. E romo mane dhi nyime kind tend Kenya National Chamber of Commerce and Industry mawuok e gwenge ma Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia kod Busia, jakom mar KNCCI mar Trans Nzoia Martin Waliaula ne owacho ni jotim ohala onego mi lesen achiel kende mondo kelnegi yot e chako ohala. Mambo ya intercounty trading na mambo ya single business permit inaumiza wafanyabiashara sana. Mtu akitoa bidhaa yake Busia apeleke Kakamega, apeleke mpaka Kisumu, anakuwa taxed. Na hiyo mambo anakuwa taxed na kila county. Imeleta kisungumukuti kubwa sana. Waliaula bende ne owacho ni okenge nyaka kaw mapiyo mondo gol chandruok ma johala kaloe ka gikalo kod mwandu e kind tong' mar Kenya kod Uganda. Uchumi umekuwa ngumu
biashara imekuwa mingi, imekuwa ngumu kabisa kwa wafanyabiashara wetu wadogo. Hii mambo ya cross border, unasikia Busia ni cross border, Trans Nzoia vile vile tuko cross border, Bungoma ni cross border, tuko na borders hizi. Tunahimiza kwamba kwa sababu tunataka kwamba mambo ya easy of doing business on cross border lazima pia imarishwe. Gimane county mabusia silva bungu bende jodwaro mar temo kaka bel maro hale tong mar pinje ariyo ka wacho ni moko kuchi oketi mondo ta ohala koro medo mana tiro ohala. We have seen areas, especially the business permits. The business permits are paid in Busia, they are paid in Nairobi, they are paid in Vihiga, they are paid in Siaya, and so the business communities are suffering a great loss. And so what we are doing, we are trying to appeal to the national government, appeal to KRA, the taxman, to harmonize taxation. And the parliament should come up with a bill that will enhance harmonization of taxes in all counties, so that counties can just pay taxes. You pay once in Busia and you can still open up business in Nairobi and move to other places. So that harmonization of taxes is very good for our county business entrepreneurs and for the public health. Piniki dosuru majuogo johale tong mar Kenya gi Uganda biro ketho chenro mar lori ruo piny Afrika ma ugweti mohala kabisa community kama make. We may not succeed to have the inter-African integration, because the integration we are talking about is about harmonization of taxes and doing a lot of things. So if we cannot harmonize within Kenya, when are we going to harmonize in East Africa community? Kenya uso mwandu maromo siling bilion 100 kaka higa piny mar Uganda. Kabende ene piny ma Kenya uso e mwandu mang'eny mogik. Edwin Okoth, Ramogi TV. Familia madirom 50 gaboro kuom familia 129 ema oseyudo chudo maggi bang' kane okawo lopegi gi kambi ma ochung'ne pewe mag ndeke pachoka Kenya Airports Authority mar chiwo thuolo ne yaro alap mar ndeke makabunde manitiere oko mar boma ma Homa Bay. Awalo tengi omenda maromo milion 200 mar chulo familia te manodar kod mago mane okawo lopegi kinde mane ochak gedo mar alap mar ndeke no. Jatatije mar kabunde Airstrip Wycliffe Kadoya oyango ni mana familia 58 kende ema osechul, kendo deko mar chulo familia mamoko biro kaluwore kod chochni moko manitie obok magi mag lope kata title deeds. Jopiny manokawo lopegi e bwo riwruok margi mong'ere kaka Kabunde Land Owners Association dwaro mondo KAA otim mapiyo e chulo jogo mapok oyudo chudo maggi nyaka ne kawo lopegi. Ging'e ni joma pok ochulgo ang'o pok ochulgi ka ng'ato nigi court case kata successful processes mondo gien sure ne process go this smoothly kaka ne wawinjore kodgi. An lupa nokaw to pok omiya pesa nyaka sani. Koro bang'e mano kadhiyo Kabunde to manager makanyo nokona ni lupa ok obiro maber ahinya e tie kuonde manodhirore gi ka ng'ato. Aparo ni ng'at ma title deed ne nitiere to winjo be ni nosechule maka nosechule to winjo be nodhi timo ga achiel ariyo moko nikech lo mane ne nitiere nengo ne nitiere malo to lo be nengo ne medore higa ka higa. Koro sama nochudi higa ma sani dhi higni 2 to en poro mak mare pok ochul nyaka kawuono. Piny Rwanda en achiel kuom pinje mag Afrika ma oketo maino margi e tego kendo bero weche mag pur. Kokalo kuom migawo mar pur, Rwanda osechopo e rang'iny mamalo mag pinje madongore mapiyo piyo e yore mag ohala kaluwore kod okang' margi kata mar piny owacho mar neno ni jopiny ok oyudo pek e ngima kata nengo mar ngima. Wang'iyo chenro mag pur ma piny no osekawo ma bende piny Kenya nyalo yudo e puonjruok ahinya to e kindeni ma oganda winjo pek mar ngima kod nok mar chiemo. An agreement on agriculture. Sumruok paro e weche mag pur e kind piny Kenya kod Rwanda igeno ni biro jiwo yuto mag chiemo maya e puothe ahinya to ka itiyo gi yore manyasani mago mag pur mageto chiwo puonj makare mageto medo nweng'o mag puothe thurka. E gwenge makirehe e piny Rwanda, piny owacho mar Rwanda tawo chenro mar kuyo pi e puothe jopur mohewa 3,000 e puothe mohewa heka 10,000. The government availed to the farmers irrigation technology on their land. The farmers still own the land. The productivity has increased very significantly. They can get more than 10 tons per hectare for their maize crop. Katobedo ni polo seyaore kendo koth osebedo kachwe chenro mag kuyo pi kata kamano pod dhi mbele wirani pur emo chungo chumi ma piny Rwanda.
rain was 300 millimeter per year. You can imagine that one is for maize to be ready. They need around 500 millimeter. We have got 70,000 hectares irrigated. Jopur ma piny Rwanda tiyo gi riwruoge mamoko makonyo e tayo chenro mag pur maggi. What we do search for the big market that can take the whole quantities, and then we link them to the farmers. Bende piny owacho mar Rwanda oketo mar neno ni jopur yagruok kod puonj makare e wi yore mag pur. On mulching and the minimum disturbance of the soil. These are some of the practices which will retain more moisture in the soil, increase the capacity of the soil to hold water. Like this season, if we are planting maize, next season we will be planting soybean or beans. Piny owacho ma pinyno bende chiwo sir mowinjore ne jopur mano mar jowechego mag pur. Like in the last season, government provided the fertilizers, free seed, fast growing crops. Chenro ni maneno ni piny Rwanda ochung' motegno ahinya yore bedo gi chiembe wuon monyo omenda maho milion 54. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi. Familia moro mawuok e gwenge mag Namanja e kar chung' od bura ma Malava County ma Kakamega nigi kuyo kaluwore kod lal mar nyithindgi manyiri ma johigni 3 gi 6 mane olal e dala gi tarik 31 mar dwe mar adek higani. Simon Inguta ma en wuon nyithindogo lero ni nyithinde ne okwal ka en e tich, ka bende olero ni nyalo bedo ni min nyithindogo emane okwalogi kaluwore ni ne giwere kendo osebedo ka ogeng'ne mondo mi kik okaw nyithindogo, kowacho ni ne odonjo e dini ma ok ni kare. On Friday 31st watoto walipelekwa tu shule kawaida, wanapelekwa na boda, wanarudisha jioni na boda. So waliletwa hapa, wakabadilisha manguo, wakaanza kucheza tu hapa kwa compound. Then all of a sudden 5 people, 3 ladies and 2 men wakakuja. Wanawake 3 ndio waliingia kwa compound, wakapata watoto wanacheza. So wakawakimbilia, wakataka kuwashika. So first born huyu mkubwa mwenye ako grade 2 akatoroka akaingia kwa nyumba. Hao wawili vile walikuwa wanatoroka wanakuja kwa nyumba wakashikwa. Wakawakwamilia na wakatoroka nao, wakatoka nje ya gate. So kuwafuata pikipiki ziko ready standby. Wakaenda nao, wakienda hii barabara ya Lubao, wakaenda paka Kakamega. Walikuwa karibu 20. Sasa tulikuwa tunawashuku. Baadaye tumesikia walikuwa wezi wa watoto. Nyakoro Ramogi motelo na nyisi ni jatend migao mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu nitiere nyim komiti ma ochung' ne weche mag somo e od bura mar piny Kenya kaluwore kod to manobedo gi chich manobet ni dipo ka ne okwal penj mar klas 12 ma higa mokalo mano KCSE. Ne wawinjo duonde matin, kata kamano gie sani koro dani mondo watudre kod jafwambo marwa Judith Omondi mondo mi onyiswa ane ni to gin ang'o gini ma Machogu wacho ka watudre kod yor simu mondo chiwnwa ler kotenre kod weche ma jatend migao no osewacho nyim komiti no to kod moko kuom penjo madito madiponi komiti no penjo mondo gianga diere ka bende ne nitiere ng'ikruok e weche mag penj maduong' mar KCSE ma higa mokalo katoyo. Judith Omondi kiwinja, nyiswa ni nyaka gie sani gin ang'o gini ma jatend migao ni olero kaluwore kod penjo ma odirne kod jokanyo e komiti mochung' ne weche mag somo e od bura. Erokamano awinjia magawa moro matai inongo ni medical blue mapende kamiti mar od bura mochung' ne weche mag somo ne romo kod jodito mopogore maya e migao mar somo kuma oting'o jakom kod jatatije mar duol matayo penj madong' e pacho kae mano nek. Bende jatende migao mag somo ne nitiere kae, nitiere jagoro mongirore migao mar somo kaeto bende otelnegi kod jatend migao mar somo bende nochopo e nyim kamiti ni eki. Kar kae iketogi mondo mi giduok penjo mopogore opogore. Maduong' mogik makoro sani to koro gik ni giduoko
en weche ma otenore kod penj maduong' mane otim higa mokalo, mano mar klas 12 kata mana KCSE. Wach maduong' kae mowuok en ni malomo dwe achiel mokadho bende lipode moko nowuok mane ogol kod komiti ewi nonro mane gikoni ne gitimo kaluwore gi duoko mag penj mane owuok higa mokalo. Skunde ma koro to bende ne kelo penjo ahinya ne skunde moko ma Kisii ma wuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira, ma bende ne wacho ni nomedo kata wakwara ni grade gimedo maksi mang'eny mbele kaluwore gi kaka ne gisebedo ka gitibo e penj moko mokalo chien. Omiyo magi gin gik moko manomiyo jatend migawo mar somo ochopo kae mondo mi to duok penjo ni to nyalo bedo ni ne nitiere kuo kata mana mar penj mar KCSE higa ma okalo. Magi duto nyaka sani osekwed kod jatend migawo mar somo kaachiel kod jodito mopogore opogore moya e duol matayo penj maduong' ma pacho kae, ka giwacho ni penj ma higa ma okalo ne ok owuok oko kata bende ne ok okwale kod ng'ata kata kowuok e kaunti mamoko. Gik momiyo giwacho mae kaluwore gi lipode ma gigolo ka en ni jogo ma bende liekore ni wacho gik mok gin mag adieri kata mana e social media kata mana e yo mbui wacho gik ma ok adieri. Gima miyo giwacho ni ok en adieri en ni giwacho ni kata mana king'iyo kaka ji notimo e piny mokadho e Luo Nyanza kata e gwenge ma Nyanza, ok wanyal wacho ni Kisii kata Nyamira ema notelo mbele. Lipot ma gigolo kae yango ni Siaya ne ni nyime mar Kisii, Homa Bay ne luwo bang' Siaya, king'iyo Nyanza, Migori ne luwo bang' Homa Bay, kaito kokikelo kaunti ariyo ma bende koro ne nitie lai manyime ne iwacho ni nokwalo penj, mano en kaunti ma Kisii kod kaunti ma Nyamira. Skunde moko bende wuok kae ma bende giwacho ni ne gimedo marks kata gimedo grade madhi nyime kaluwore ni nogol jopuonj madongo e skunde mag national kitero kono, to jopuonjego gin jopuonj manosebedo ka timo maber e skunde gigo. Magi gin gik ma pod okelo liet kae, kendo jood bura chal ka gima pod onyono tiendgi ni ngang' nyaka bende ne nitie gimoro ma koro to jatend migawo mar somo kaachiel kod jodito mopogore opogore moya e duol matayo penj madongo pacho ka ok dwar wacho adieri. Kaluwore bende gigolo lipode mayango skunde mamoko ma ok gin national schools kata mana skunde madongo mogikie pacho kae, ma bende nyiso ni nitiere skunde bende noya kata mana e grade mar 3 nyaka e grade mar 9, matiende ni gimedo ondamo nyime kod grade ma bende romo 5 kanyo. Koro magi gin gik ma pod dhi nyime e magawa mar Radisson Blu kae, kendo ang' wamed kono nyaka Ramogi Ajwang' e wechewa manyien mag kaachiel kod Sadek ni to gikone to koro gichopo nang'o, bende giyiere kata bende ne jatend migawo mar somo yie ni adieri ne nitie ng'ikruok, to bende kata ka otamore wacho ni gin koro ang'o gine ma gineno ni mondo giket nyime. Bende kata mana kapok atieko anyalo wacho ni mana ka wuok oko mar twak gi nyaka Ramogi Ajwang' sani naweyo ka jagoro bogirore migawo mar somo mano bende sang' ne twak kod jood buragi. To gino ma bende wacho en ni pile ka ji otimo penj e piny Kenya to thoth ji kata mana thoth jonyuol concerned ging'iyo ahinya jopuonjre mokalo moingo mokokalo e duoko mar penj ma higa mokalo. Anade nitiere jopuonjre mathoth mane bende oyudo maksi mar maks matin mogik ma monego bed ni japuonjre yudo ka otimo penj. Magi bende wacho ni to jopuonjre kata mana jood buragi oseketo e rang'iny kata mana ng'iyo ni to gito ere kaka onego bed ni konyogi. Wacho ni nyalo bedo ni samoro wan jonyuol kata mana janyuol mar piny Kenya kata mana jogo ma bende koro chung' ne loso chike ma pacho kae kata jood bura ma koro to bende oketo gi kae mar penjo gi penjo, giketo nyime weche mag duoko piny nyithindo makalo moingo ting'o malo nyithindo ma osebedo ka ok tim maber e piny Kenya kae. Kar bende nyaka Ramogi Ajwang' ni duoko mar penj mane ogol ni nobiro mana kinde machuok bang' mane jatend migawo mar somo mane osenindo Ngire George Magoha loko tende kendo miyo ne ma en jatend migawo masani Ezekiel Machogu. Magi gin piny ma bende keto kata mana keto e liet mano donjo kaka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kod ma en jakom mar duol matayo piny ma pacho kae, ma bende nodonjo mana kinde machuok titimo penj maduong' pacho ka. Achiel kachiel ang' makonya kwa Ramogi Ajwang' to weche dhi nade kae pod gi kinde gimoro kar sauti kapara no kon gini to gikone chopo nade to weche mag penj madhi timore kae dhi bedo nade. Kar ni bende higa ni wan gi penj madongo madhi timore gimoro penj 4 madongo monego bed ni piny Kenya timo. Kwamedo meke CBC to bende wamedo gi meke klas 8 kod klas 12. Ano neni to koro gin kaka gin jood bura kata mana komiti mochung' ne weche mag somo kaachiel kod migawo mar somo e pacho ka yiere ni onego bed ni penj ma Kenya ka ichako tim nade mondo mi kik wawach ni gik migolo duoko kinde ka kinde to oduoki
Erokamano Judith Omondi kuom lipot manimba yor simu kotendre kod gik madhi nyime e twak e kinda jatend migawo mochung'ne weche mag somo Ezekiel Machogu kanyakla koda jodito mamoko e duol ma ochung'ne weche mag penje pacho ka NEC mabendo chopo e nyim komiti mar od bura ma ochung'ne weche mag somo. Penjo ma bende Judith Omondi olero kanyo ni nitiere dwaro mondo ng'ini to jopuonjre ma samoro tim maber ahinya e penj ma pacho ka to inyalo jeul nade kata inyalo jolgi nade mondo gin bende giting're gi malo kopogore gi ng'iyo mana jopuonjre ma samoro kala ahinya ma jogo paro ni penjo mathoth mawuokie ni mondo kik giyud duoko mamalo ka gimomiyo jonyuol tero nyithindgi e skul en ni mondo gitim maber. Nyakura Mogi wawere gi mago. Jodak mawuok e gwenge mag Kabuto, Nyora, Konyango kaachiel kod Modi e sub-county ma Nyatike, county ma Migori ma osebedo ka yudo midhiero ma ikelo kod pong' mar pi dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori kod mano mamalo obi kod yore mag tieko midhiero ni ma gisebedo ka gikaloe kuom higni mathoth. Jojo ma nolimo jodakgo kendo koro losonwa lipodni. Kuom higni mathoth, oganda modak gwego ma Kabuto, Nyora, Modi kaachiel kod Konyango maidore e sub-county no ma Nyatike osebedo ka yudo lal ma ikelo kod pi mar oula ma osebedo ka pong'o e gwengego. Higa ka higa, familias mathoth osebedo ka dar kendo manyo kuondego mag jot ka mwandugi mathoth bende osebedo ka iketho kod pi mapong'ni. Sani gionge miechgi, koro nyaka ng'e kaka inyalo migi kony e yor chiemo kata e yor net. Obaro dek jarika ariyo no emubare dai ko pung mang'eny momuomo dai mubaro modonje mier kata oko kocha odonje. E higa ni familia maloya par osedar e kuondegi ma gidake ka mwandugi mopogore opogore ma oting'o kothe ma gipidho be pi oseketho. Ka pi opong' ma pi okalaura to muomo to donjo nyaka e mier. Sama donjo e mier oketho puothe. Areas machalo kaka Nyora, Kabuto, pi osedonjo kendo daro ji mang'eny kabisa. Around 30 families from Nyora side. Koro watemo mondo mi waisud mondo ji osudi odog koma ulo ok nyal chando gi ahinya. Mondo mi kik bed ni pile pile ko ulo biro to wachalo joma nyoula nopoyo. Oganda ma odak e gwego mag Nyora, Konyango, Modi kaachiel kod Kabuto ywago kony. Wach mar oula ni sirikal mar kaunti ma Migori watemo kabisa mondo mi wayud solution kata gima wanyalo timo mondo mi kik bed ni pile pile ko ulo biro to yweyo ji. Gidwaro mondo piny owacho ong'iyo manyalo tieko go pong' mar pi ma bende osebedo kinde ka kinde ma osemiyo thoth gitangni higa ka higa ka gimanyo kar jot. Ne waketo pesa matin ma ok nyal konyo weche ma nyalo mitigate effects ma climate change. Nikech nyuso kete mana 4 million kende. Kendo wageno ni ei juma achiel e ndala 5 to ndala 7 mabiro gi poyudo kwa koro waseikore kendo wachako chiwo chiemo. Waseikore mar chiwo ngede to gi mattresses to gi gik mamoko gi yedhe ne jok mobedo affected gi floods gi. Higa mar 2014 piny owacho mamalo ne ochako gedo mar ohinga e geng aorano mar Kuja mana igeno ne dhi duoko piny pi mapong' kinde ka kinde. Kata kamano gedo mar ohinga ni bende koro kwamo. Koro daigni nokete ka mondo geng' pi mondo kik duog koni. Koro sani waneno ka koro pi osewe kaluwore ni osedok gi piny. Pi osewe koro sasa ma koth ochwe matek to pi biro mamol kuondegi makethre rabuon ketho gimoro amora ma ji opidho kae. Ne nitiere funding manotimore gi World Bank kendo ne gigero dikes. Dikes gi oger gi to ok gichopo kama ginyalo geng'e pigni chutho. Dikes manoger 1.5 kilometers ne en project manok mar county government ni. To wasekwayo kony, nyocha neno ka minister kata cabinet secretary nobiro ka. Mane wakwayo very specifically mondo mi gikonywa mondo gino nogere mondo chop mwal. Pong' mar pi e gwenge mag Nyatike bende koro osemiyo oganda mathoth modak e gwengego ma pi osebedo ka pong' kinde ka kinde bedo kod pek kata yudo wechego mag thieth. Chiendogo mag somo bende osebedo ka bedo kod ng'ikruok e kinde ka kinde. Wira ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj e skunde kaka mano mar Nyora ok nyal chopo e skunde e sechego ma koro pi opong'. Inyalo kalo gokinyi iyudo ka en piny maber. Ka ang' iduogo lunch time iyudo ka condition owazen. Koro wakwayo ni ka ber to sama pi opong' ka nyithindo nyalo dar to nyithindo dar odhi e schools mamoko. Nyiswa kaka watim sirikal mondo mi wayud konyruok kaka nyithindo dodhi osom. Oganda gi wacho ni pong' mar pi ni
mabende bide higa ka higa osime ok ginyal kata chano ngimagi e yono makare, kabende dwaro margi en ni piny owacho koro manyo yo makare matiko midhiero ni chuth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori kama bende jagoro mar kaunti Oscar Olimo chiwo singo ni kaka piny owacho gibiro konyo oganda ma pi osebedo ka chande gwenge mag Nyatike. Wadhi koro motendo kod weche mag lope Naivasha e kaunti ma Nakuru. Komishona mar Hoho mar Okak Abdi Hassan ogolo siem ne oganda ma ojote lope ma ok mekgi e gwenge mag Naivasha mondo mi odar. Olero ni piny owacho ok bi yienegi mondo gidhi nyime gi donjo e lope ji, komedo ni gik ma kamago nyayo koko kaachiel kod sigu kapo ni ok gidar kaluwore ni buche ma kamagi pod nitiere nyim doho. Jumbe adek mokalo ma ok tin ne ji 500 ne ojote lope ji giwegi e gwenge mag Ndabibi kendo timo pur gi pith e lope ma ok mekgi, gino mane okelo ich wang' e kindgi kod weg lope. Hassan bende chiwo siem ne apisas mag piny owacho mondo mi owe donjore e buche mag laro lowo. Wananchi should be careful when it comes to issues of private property, and there is a procedure to follow in the event there are complaints with regard to land matters, and therefore people should not take law into their hands, because if they do so, they will create a breach of the peace, and certainly the law will catch up with them. So I wish to urge and ask them to refrain from interfering with the private property and follow the right channels in pursuit of what they think or deem is justice. Jochiw thieth dwaro mondo mi kopogore koda chudo magi oketnegi lwasi makare mag tich mar jiwo tijegi e kuonde thieth mag piny owacho. Nonro yango ni thoth jochiw thieth dar kadhi e pinje maoko kaka Australia, Canada, South Africa e kind mamoko, gino mamiyo nitiere nok mar jochiw thieth e pachoka. Kagiloso e boma ma Machakos, apisa mar People's Health Movement Dan Owala omedo ni kaunti no lalo jochiw thieth madhi e pinje maoko mar yudo thuolo mabeyo mag tich kopogore kod magiyudo e pachoka. Gimedo kwayo riwruok mar governors mondo mi osir weche mag piny owacho ni mar chenro mar thieth ni e lwetgi. Enabling them to work properly, not just earning salary but equipping them, and you remember during COVID we lost doctors because there were no enough protective gears. These are some of the things they have included in their call out to try and track the universal health program here in Machakos, because it was one of the pilot counties. When we came back, when the program was still on, it was faced by a myriad of challenges: lack of enough health workers, financing was delayed, and it even led to services that were not of quality. When we talk about health, there is a part of health that is usually neglected, and this is mental health. We have a very good task force in the higher offices that is trying to come up with policies and strategies. Wadhi nyime nyako Ramogi gi weche mamoko ma otendre kod weche mag pur. Jopur e gwenge mag Ngorongo gi Kairi kar chung'od bura mag Tundu North sani ywak ne kaunti ma Kiambu kuom deko keyo negi kothe mag oduma manowinjo bed ni gipidho e kinde mag komo ma higani. Jopurgo oseyo gavana margi Kimani Wamatangi kuom chako chwalo negi kothe mana ka kinde mag komo osekalo, ka nyaka gi sani gin joma doyo. Kane giwuoyo e puothe gi, jopurgo ywak ni piny owacho mar kaunti no ne ok ochwalo kodhigo e sama owinjore, mano chuno mondo mi gipidh kodhi ma ok nyag mapiyo kopim kod mane owinjo bed ni kaunti miyogi. Gikwayo mondo kochopo komo manyien to chwalgi kodhi e sama owinjore. Mahindi mbele kabla mvua ijaanza, ili tuwe ikitusaidia, kwa sababu hata tukiletewa wakati huu sasa tumeshapanda na nikupalilia, sasa inatusaidia aje? Tumeshapanda, lakini mahindi ya kaunti hatujapewa. Sisi hatujapewa, hata hatujayaona, tunasikia tu anapeana. Kwa hivyo sasa tunataka ikiwa wakati wa mvua haujafika akatuletea mahindi ili na sisi tukakuwa nazo kwa nyumba, mvua ikinyesha tunaweza panda.
Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Chieng mano kele odni kaka chiwui mano liyo chieng mano ketho gimora mora nikech ne waonge hal. Kikapu Kibonge. Pick up key extra offers. Choose from a kibunda of products. Get Kibigi discounts. Kwa hivyo, you can beba more of your favorite fresh foods and household products. Naivas saves you money. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia RuuPiny ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa RuuPiny ngano. Nyomok ngano mar RuuPiny kawuono e duka machiegni kodi.